moloko mayama beiwa. Ya do singi and do no beiwa. Yitinongi and yitinda beiwa. Hababa kidi ki to dugi. Kumero ki yusina wena sema kongai. Katana moloko mayama beiwa. Ya do singi and do no beiwa. Koro ne sani. Julupo biro nyaka kae kwa lokacha. Amago to nego chwadi. Nego chwadi. Oksim kamana gi kwa jona mwate. Also, That's it. I'm taking it. Get in here. A chicken and you be blows. A chicken in Kibrit. Lie. Mama. Tony tiere wa maridoa egonam. Wadi. Chung malo. Mama. Lie. Usigo giwe na teama. Ti. Sio na bedi matuka yin. Iwacho ni? Onge. Agone mana Nyasaye kamano. Tinyilni. Neno kalamo olenyo sukari manentie dendite. Wadi. Lwenyi rito wa usimbo. What? I walk to Gosani. Neketa window nu iko baba. To erego. Apenji wuoyi matin. Bise metho. To ere Dani. Bise metho. Ere Dani. Dani to wuok. Odhi manyo odhi ng'iyo wach baba e ginene nam kucha. Baba oduogo. Obiro. Kodiri tango. Tigolo wadu. Mom, Dad ni right. Gole sani entenge ainya. Muma, unjo wanguono. Kanga to timoni marach. Timuono ne moloyo ndalo 70. Mom, ang'eyo, but Clinton nyaka puonj lesson. Nyasaye japuonj maduong'. Mom, emomiyo make. Nyasaye dwa puonje mondo we timbege mag kwelo. Ewa nyathini, en ang'o midwaro kendo? Ing'eni wuonu chiegni duogo. Onego yud kisegole. Kema wako. Ini kiaka kamandra hii. Munda ngeni kia gimakete gini. Ikia kwa nini de chien mango neno chakra chaklupo. Depend my last time. Na pado mokwa de beri. No kaurie nam kendi gotie no. No kangisini di loop kendi gotie no. Lupa ore. Nina no kobi. No kalo. Ilo wado. Denyo. Ana maje chien prince luan kecha. Ama korach moinge. Moge ma cha chien. Werikode. Otieno. Inunga. Chien makabuno ni buweyo. Ulunga ni jachien. Ine. Adi manyo ni ati. Weni wite. Adi manyo ni ya.
In Yathena. And Mama ni. Yathena. In Yathena. And Mama ni. Ne, ibi kanye tabiro irimondi kwal no men. An ma jachien tema. An agik moko kuodho to piny kun. Stugo. Jachien mane? Jachien mane? Nini nwalupo. Tawinjo manare kupupo. Kang'iyo. Jachien Prince fuyo kabiro. Botho lwara chienda bamiso. Prince oduogo. Hey, anto nang'eni wuodwe gi nokotho. Ok Prince. Jachien Prince. Oyudo mana kapok aketo gik wiya. Wachini to mera be nyaka winji. Nyorem, to besen ni? Wena sila. Kuro ka Prince biro no to onji. So guys, I'm at the police station. My brother Clinton was arrested, and you know what? Like this boy. Ne, nyathino pod okoyo chamo iye koni. Donge koro romo. Dad, wakadagi ne owuog e sel. Adwa ni mondo yud lesson ne. Nyalo yudo kata demoni iye kanyo. Lakini dad, Anago. Prince. Prince timago. Prince oluoko. Nene giwangi. Jadi mo senene. Ene to nama we gi mingi. Dad, mama marach. Bolo. Ramogi. What Clinton? Ne. Do we na what? Jaberieni atitul entuol. Yeni kamiti ye kamilogi. Koro okikonya gi finje moro akawo pen kae achopo we mta. Seriously? Mae kore mantie fashion sane. Nyaduse. Mae ok mana dera. Mae lau masani trend mang'isi ni. Rwake odhi nisi. Toke na dera hivi. Mae iluongo ni backless dera. Ene masani o trend ma ji rwake. Mang'isi ni. Temane. To koro ma ya Nyaduse. Pamela rwakini dhi goli ma smart. Manuel onyono wijo chiende wasika penjore ni jali karenga. Ti. Lai Santos, Curia Gloria. Yes. Itamo tima ngokai. Alemo. Ayubulemo dala dongunda dala marauma. Luedo magjuo okumulugo do jalemo seche mulemo. Seche majo chiende magna moseduogo kama. Yonam, piuru mondo walem. Mani wat malich machalo nadi jo chiende makotieno osechier mondo mi otiegwa. Okonegi wokom jachienin. Nekechini wuoni timo gi jachiende mesa chiel. Kurus! Acheki Yesu!
Otieno mochier. Achiko wenyi gi Yesu. Lemna ini won mokwongo. Wude yako gi nam kai tieko. Wude masira maduong' mogik e nam kae. Ng'amo kia ujoko bondo, ha? Minena. Okang'eyo gima ulalo. Lakini ok en ranyisi maber ka ji ochung' kama ng'iyo nudhaw jomadongo. Iwinjo? Iwinje? Kamae kaka ipuonjo nyathi. Ok neko. Oh, asefwenyo. Ma ok dhano. Ma rech. Ineno kako taro. Ineno kako rachar. Bwana mae mamit moneno ga TV wacha. Mae mamit, mato mamit adier. Ya ejaro. Tino ok mamit. Iluongo ni mamit. In gi TV. Mamit mane bwana, ubuogo ji bwana. In TV man. Ung'e ang'o. Mega. Nango. Yani nikatin gi gopa donge. Yawa kokia kae sani bako ni nadhi chuli pesa godhiambo yawa. Anyway, mano ke gimo kela ka. Ang'o mokele? Prince oduogo. Isechako medical da donge. Ya, chuoro siepni oduogo. Mama no kere. We atim pio. Owada. Mane bela. Kanya. Kia, mane bela. Mama. Prince. Buju. Mano ng'ama gochono? Merab. Were gi Merab. Wang na gochne samoro. We amora wino mondi. Buju. Waya. Jolupo pok oduogo. Akwany nodhi lupo kodgi to pok giduogo nyaka sani. Waya seche giyudoga ka giseduogo. Waya namoka wakwany kendo. Nyako. Sasa romone koro wachne adiera. Ing'ama duong' sani. Bed piny. Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi. No kang'eni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waya donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Buju. Gol nyathini oko ka. Sani oko karach.
karang'o matimore? An natimo mana mora wenu. Tere nyathine ot. Oko ka ok ber sani. Hello? You're not serious? Ako tangu kendo? Kikunyo si chopo. Sawa. Itera kanye. Wadhi dala Otieno nyathina. Min Obondo dwa kelo koda tuge nam kae. Giluoro madhe. Jogadhi owinjore bed nadhi kodgi. Idwa dhi kanyo Otieno nyathina. Ma e dalau. Adhi aparo ni iyudo ng'at machielo. Nyathina, jogi ni kae. Baba! Baba! Mama, ang'o matimore? Awin. Onge gima timore marach. Kik ijali. Iwinjo? Karibu. Erokamano. Rambo, ang'o motimore molorne mana dhot? Iluonga ni Bolo, ok Rambo. Bolo yeng. En mokolo laptop. Chal ni jaro wate diri. Ang'o marach jater? Maitu chiel. Eduse? Biara ka. My Mary. Natim go shopping town, eh? Kauno kadwa nini dalaka. Come on. Toka pokedi. Tedni chiemo mamit. Sawa. Maiti. Prince, in gadieri, notho. Jatel, Prince notho. Jomane ooro, ok nyal tugo kodwa. Kose jaro milore koda. Kadipono tugo gi biya, to bonge na ng'ama nade. An sawa ma. Suno kai? An sawa ma adwa dhi ot. Ot to kidhiye. Wadhi mani kanisa mondi. Kaw giki. Ai, hawi. Chung wadhi. Mama nkora chimang'o. Sigu manie chunyi no nyaka lemne. Chung wadhi. Wadhi kanisa waduto. Chung. Ai.
Pame. Angini pogi chiemo. Tell me something. Ang'o madhi mbele Obondo? Ingeni yot ni sibedo danger. Emo mine no nyamalo tero nyithindo ka police station. Tang'o momiyo Bolo nokawo simba? Simno ema gitrago ji. Apami. Ingena singi ni un gawino nyakubed safe. Bane gima temo kae. Adone miya trust ni. Chiemo mauru mugawino. Aringo adhi shughuli matin adhi shughulika. Bro Pami. Wichibro bedo modesore mbele ka. Ikibedi wasiwasi. Something. Nyako no kikuo kae. Sawa jatelo. Abonyo ni bine chanda gisimo sate. Oparo mana nengi mana duto ni e aluora mare. Abro rango wach ne jatelo. Ang'eyo. Adhi nam. Ng'iyo ka rumas ka bende gin adieri. Aken jaro dwaro mana pesa kuoma. To mondo obed safe. Rang nyako no. Sa. Ibinja? Awinj jatelo. Kadwa bed sure ka gin en adieri kata miriambo. Gimana temo wacho medo ko kotolo kata ko rubio gindo obiabia mondi sayeng anta roma rubwa Ne kare unu biro mana chiemo kae aina ure dala kaw mana kwe minotieno weche loso mama weche loso minutien mano ko riambowa ng'ama biro konyi to wuodi mane wadwa yiko oseduogo bing'eni nyaka luoke mamiye manyasi omadhi eka mondo donje ot moro dala ka. En kamano baba minutien kaw mana kwe wakaw mana kwe watim gik moko kaka chik dwaro. Mama, mana diere. Kwe en gima ber. Mana ne bede uru serious ba. Nyaka karango bwana mane jachiro seng'e kwe. Walo ba. Kiki luonga nje chien. Nyinga en akwany. Unyiera no. Nyaka nabi kae usiku mana ni jachien. Rech. Mana ni wiyo wilore. Pach ng'ato nyalo la. Lakini an dhano. An giremo achiemo. Kusudu ang'e kata kan giremo. Ha? Kwe nyathina. Kwe. Amini. Ang'eyo ni dhano. Ingima. Okin jachien. Pastor Biro. Mama, mwana. Akija chini modonjo ka kuma mona timbegi. Ungachaka timbegi kendo. Kikideu Nyasaye wuon ng'uono emomiyo wan kae. Weri gigo. Wigni gi wik mabiro watu watiyo tiji lemo gutweyo. No, tuweyo as in fasting. Tiji no kuyot luwenyine en machuny molo ringruok. Mama yawa. Kama ne gima miyo Nyasaye dhi ng'uono nata iye te. Mono mawo. Jatichuru Mane owarano. Jatij ruoth. Lemna ni nyithinda konyegi. Konya. Muma maler wacho niya Abraham kano dhi e nyim Nyasaye nodhi kod mich. Jogo duto mabodhi e nyim Nyasaye kod chuny mar mich to nochik ite ne ywak gi te. Gouru chungu piny mondo walem koro.
Ruoth Nyasaye ma jachwech ma piny gi polo, ineno ka nyamalo okelo wuode kod nyare e klisia mari maler. Wuode ni osebedo gi tembe mang'eny. Wuode ni osebedo gi yambe moyuke kabisa. Ruoth Nyasaye telnegi kabisa. Ineno jatiji ma nyamalo osebedo katiyoni e kanisa motegno. Akwai mondo iumgi kaka gweno umo nyithinde. Amen. Amen. Chunguru malo. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Mirima, donje viewsasa.com.